mari e thuolo ni duto ka ineno bura ma kama ikorero owit oko ka owite oko jo Kenya bedo gi paro machalo nade nikech ma en bura ma owit oko kaluwore gi kwayo mano wuok kuom jomin buche ma pacho kae mano DPP. Mokwongo adwa na wach ni bura no kowit oko. Jalup kero mimana yueyo matin. To yueyo matin obetie nikech kaluwore gi section mogolego pod inyalo make. To ing'e ni jaju magistrate owuoyo maber. Mak mana ni kaluwore gi kama Kenya osogikie. Ok wanyal end up creating offices mang'eny pile pile. To case ni on mane omiyo waketo DPP mondo kapo case odhi e court to nonro mare osorang bonwang' ne threshold monyalo win makta popo no kwa wini all charges to nyaka riyo kata dek make. So poka neno gima no charge you regard in terms of evidence manyalo wacho ni koro weye. But I believe ni nitie yamo moro mane nitie emomiyo no kawe nikech iwacho nene go pesa mang'eny manene ko nyala account for. To adier nyaka bende rang to biashara manotimo okapani charge onge nikech inyalo nwang' kata gik mane biashara manotimo no nitie gik maseche moko no kelo mane gin substandard. So I believe ni ka prosecution koro wacho no ginyal continue with the case. To jo Kenya kata bodies kaka human rights ma defend dongruok ma piny pod nyalo nwang'o jolony bu interrogate that case bu koro gidhi court on a private prosecution. And DP pod bro na follow the due process. E kinde gi duto ka iwacho ni